Kamano mara maintie jara Malulu TV en kine makare ma ingi nchino mar kuku mar wach kod Jeff Lumbaka chiel chiel antire kod wende studio kandi ona bukene di kasera modulo sogoroko ne kod kocha warango okege gweko mabende koro sekao kaka jakomnero mar summit Africa e weche go koma kedo kod COVID-19 kony magisechwalo ne oganda koni kod koche kinde gi kimatek madhano ywak ibini nitire okenge magisekao mondo migiromo kod oganda chiel kachiel kuso oyo to wach nieri biro dhi nyime kod oganda nyaka seche machalana Jeff Lumbaka arwaki ni machiegni arwaki studio erokamano je kawuono en kama moso oganda wa mane Lulu TV amoso jaera mag Lulu TV ni oimore uru yes nyalo wacho ne gi nyingi kata bedo ni nasi nyisogi an Kennedy Kasera chairman mar riwruok mar summit Africa an Wudo Mabei but right now I'm Kisumu. In Kisumu. Yes. Pero kawana nyaka ne weche gi mag COVID-19 chakre pok yudo thuolo madonje studio kaendi kata kamano mwich taseng wi neno kiringo kone kod kocha mondo mi chwal kony ne oganda. Inyalo nyiswa ni to nyaka sani kama obet walose ni utino makawuono e Lulu TV. Inyalo wacho ni to ngima ridore ne oganda koso ngima obedo mayot e kinde gi mag COVID-19. Ngima oridore ne oganda. Ngima tek ne jo ngima ok nyal bedo maber ngima tek nikech ing'eyo ni piny ne tek kabisa kendo piny pod tek gi wach mar COVID-19 ne otek kendo pod otek COVID-19 oyudo ji kamarach at the same time pi bende nego jowa oula bende nego jowa koro wan gi gik moko ariyo wan COVID-19 oula bende koth no chuo in fact gina dede bende nitie koro jowa ni matek e gwenge mamoko ma wajia gini kato ne nitie nyaka kolera koro miyo jowa ni matek nikech pesa onge nikech ng'eyo mostly joma ng'eny sana joma an to mouth most of them tiyo gotieno moko yudo ka tije gi dhi nyaka saa 4 moko dhi nyaka saa 6 moko bende nyaka pinyru to koro ginyal tiyo tijego nikech wach mar COVID-19 nikech sirikal noketo chik ni saa 1 wang' omiyo ngima osebedo mayot ne jowa ji mang'eny no riembe tije sana moko matiyo tende otende oriemb ji kune mopogore kembe mabende ndiko ji mang'eny oriemb ji jomoko mane an gosiepe moko ma transport industry bende ohinyore kabisa ketaneno kata ka Kisumu kaendi geche ochung' geche madhi Nairobi geche madhi Mombasa gichung' kanyo ok ne gikethore to gichung' nikech kuma ginyalo dhiyo onge omiyo ngima yot ngima obedo matek un kaka jogo kuma bende samoro ni ohala koni kod kocha unu nene nade ka wamedo dhi kaka wadhi niri ma kafyu gi okogol ngima nyalo dhi kama chalano nyalo medo ridore koso ngima nyalo ridore marach kogol kafyu ni okol tim lokruok moko to ngima dhi kama rach nikech sama wawuoyo kodi nitie jomok nyal kata mana keto chiemo onge ngama nyalo yudo kata chiemo kata ngo chiemo dide onge to en gi nyathi en gi family ka ere kaka nyalo timo tich bende onge tich no rum landlord moko bende podo winji pod dwaro pesa un kaka in bende inachiel kuom jogo kuma bende in landlord in aparo ni wachno ni to kan mane misekaw ne jogi ma bende gin tenants magi bende nitie winjruok munyalo chopie kodgi kata nyiso gi ni sani koro kako tek ni watimuru kama koso ena chudo ma onge kata ng'iyo ni to ang'o motimo ganda nitie jogega an landlord nitie joma nawenegi nikech namiyo gi 3 months gin duto tetete nawene gi dweche adek ni kwa pimo godo piny koro kik uchudi nikech nitie joma nochunge tich mane tiyo tende kaka Acacia Imperial nochunge tich koro nawene gi 3 months ni beda ka obichudi to kote machalo kama endi ni nyalo kwayo landlords weteni nade nikech moko to bende pod awinjo mana ne orido gibe giwacho ni ngima gin bende ngima tek ne to in kaka achiel kuom gini nyalo kwayo gi nade gidaj go gima kwayo landlord wetena en ambe an landlord an gi mahitaji na kendo adwaro pesa lakini situation ma wantie sani en gima kata landlord onego ne ka ok inyal weyo ne te to kare dos ne kata chuli 50% half mar rent nikech ineno kaka piny chalo sani Jeff
nikech an natuo ni ka dweche adek orumo kapok gini odok piny to koro aketo negi gichul nus ok inyal keto te to ineno kaka economy chalo onge pesa omiyo landlord ma pod oketo joge rido ne joge ni chule chula pesa te mano ok ng'ama ber ne gibed piny gi losie gi joma dak e ute ne gibed piny gi losie igole gimoro matin sani kata ng'ato tiyo to nyaka igolne nikech life ngima obedo matek oganda olalo tije ing'eni sani iri samoro lose kod ni rowere mathoth ahinya olalo tije rowere bende majority gin jok ma live from hand to mouth waiso ni odhi kamoro samoro time achiel ariyo adek moyudo ne modhi chamo kawuono kinyo ochako manyo sani rowere mathoth ahinya olalo tije moloyo joma ni hotel industry joma ni transport industry jogi iki olalo tije jogi iki paro ni serikal onego bed ni timo ne giang'o ang'o inyalo migi kony machalo nade jogo mulalo tije sani gima serikal magi nyalo expect kuom serikal onge nikech serikal no bende ineno ka struggle ok yot kata joma ni jomo chando ni miyo mana ioro negi 1,000 bang jombe 2 ioro ni 1,000 nyalo timo ang'o 1,000 kende omiyo ok yot gima serikal nyalo timo sani ne joma kata onge tich onge nikech tijno kumidhi tiye be timore onge omiyo wan wakwa mana serikal to kendo wakwa jowa ni ka giluwo chike ma serikal dwaro to piny ibro mana yaw kendo piny ibro bet maber nyaka koro waluw mana chike midwaro mondo miyo yawnwa piny jowa samoro ing'eni ok ong'eyo ni to kwirinieri orach machano nade in seneno pinje maoko kiseneno kaka un sani molornu kata pinje maoko go ok unyalo dhi nikech kwirinu ero bedo oko kuno malich ahinya oganda osewito ngimagi mathoth iparo ni jowa bende okawo covid ni serious koso gin gikawe mana normal nikech ineno ka at least koni pok lalo ngima obedo mang'eny jowa pok obedo serious e wach mar tuo mar COVID-19 pok gibedo serious kabisa king'i Amerika molony ma ok dipim gi Kenya man gi yore mag thieth maber man gi dakteche ma olony maber to nigi mashinde midwaro ema ji osewito ngimagi kawuono gilaro over 100,000 mosetho koro wanto kodonjo karwa kama long'o chuth minyalo wach ni koro padei ilando ni noyud 1,000 cases wanyalo tho machalo nade omiyo koro en ni jowa nyaka kaw gini serious kendo gini nyaka kawe ka gima ngimani mochung in mitu ok ni serikal ni warango ni wan wadwa mana ni mondo warwak mask ne police kata serikal gino ine makonyi siepna gino ine makonyi gima serikal temo mana konyo ngimani mondo gimani obed kama ber mondo tuo ni kik land en ni louru gik ma serikal wacho to pod waneno kaka kidhi chiro ka indi kata kikalo sani kibuye ok kikalo sani ri town ka ibut stage ka neno ka ji pod odhi gore kanyakla social distancing cha onge kare gini biro nyisi ibi chwado ganwa koko wachak ng'eyo ni onego wati gi chike mag Ministry of Health gi koso uking'e ni seche moko Jeff jowa bende odeny kech omako wakawi kech bodonje ma ng'ato laro lara sa bedo pimnwa sa bedo pimnwa ng'ato laro lara ni sa moyudo matindo olos godo mondo oyud kaka ang'o kitugo chiemo mesa but kata kitimo kamano to wateme uru social distancing makoro kaka kinyise ni bwana chorie matin to ebo laro gimo cha ebo laro mondo oyud kaka odhi keto ng'ani bi nigi kech ng'ani bi dwano rit chike serikal koro miyo ok en gima yot watema uru ba serikal bi nyaka ket ne jowa mayom nikech gine magipimo sa tich bende koro onge pesa bende koro onge ging'e ni jogo bende gin mana joma ni pesa olal kata un joala paro un joala winje na wan wachungo geche te sana wan joma timo business mag geche nikech to wan joma ni samoro ne nigi dukni unwa wero mana China gik mane wao mondo boka mwandu koro onge koro gimora moro change ngima uchung otek ni jite wabro kaw yo matin ka ito duge thuolo mar ariyo antire kod jako mar Summit Africa mano ne Kennedy Kasere studio ka ndi warango okenge go kuma bende koro giseka ko bire thuolo mar ariyo bro soni to gine kaka Summit Africa gino okenge mage seka mane ne gichwale kony ne oganda e kinde giki matek machalo kama otek mana ne jite mana ka kiwinje wache no ero maendi kukumar wachwa dhi yo matin
Kamoro moro maintie Jerama Lulu TV en kinde maber maindi kukumar wach koranje fulomba kantire kwa Ronald Kennedy Kasere studio kaindi orango okenge magesekaw kaka jakomar Summit Africa era neno ni gin bende gichwalo kony ne oganda wa ikidi gi matek mag COVID-19 achaka doki studio kero kane wadiyo kacha ne wacho ni ngima togo bedo matek ahinya ne jope ngima ok obedo mayot COVID-19 omako marach iparo ni kawarangi kapok obire Summit Africa gima osetimo serikali mag gwenge bende pando ni osechwale lwetgi ne oganda kawarango kaka sani waranga ne oma be miwuokie be paro ni okenge oseketi kare mar neno ni gin bende gikoshono oganda kata gineno ni jok makoro yuto gine odok pinjo machalo wuon ba mane olor gini gitemo ne giano to oganda mane chiemo ma live from hand to mouth bende gisemiyo support oma be iwacha oma be ber nikech no neno ka governor betu wuotho miyo ji chiemo joma ne piyo inyo omiyo ji chiemo do ni ok giloso maber kaka onego bed ni miyo ji miyudo ka ilare ma jomoko samoro ng'ato achiel oa gi bando kende oa gi oganda kende ilare kipoge to ilare koro kiwuok gi gik moko temo ne giwuok monego gitim gilos yo maber mitimego but gima ne gitimo no en gima ber sani makoro joodenyo dwaro chiemo jomo bende wacho ni ng'ama kineno ng'ato samodenyo tipidho Yesu kata ipidho Nyasaye kineno ng'ato samodenyo tipidho Yesu ipidho imani timo tich ruoth omiyo na neno ka gavana tem otemo pogo chiemo to jotelo mamoko to mamoko go to kang'eny awuoyo mane gavana nikech mane masene ok anyal wuoyo ng'ama pok aneno mamoko gi to pogo gavana gi an mar wuon emang'eyo koro wadonja ne Marino ero in kaka jakomar Summit Africa Honorable Kennedy Kasere nyalo nyiso ni to kenge mage misekaw mar neno ni ikoshono oganda wa kata ikonyo oganda to especially mawuok koma be alwora mari sani wachiwo chiemo wan wachiwo chiemo every week wadhi location ka location kata sub location ka sub location ma wasewuotho mokwongo wapogo sanitizer to wapogo face mask kasto wapogo mchele wachiwo mogo wachiwo kibrit to gi sabun magi gik mupogo ga sanitizer face mask mogo sabun kibrit gi bando gi mchele magi upoga poga ji te kusoma na jogo ikoma onge nyalo wamiyo ji te nikech sani ngima tek kwa biro gweng'u to ji te wa make sure ni oyudo ji te yudo chiemo nikech en ni kuongi sanitize tikawo face mask irwako koki kawo chiemo ide wamiyo ji te ok wayiero ni idhier ijamoko pino inyi wan wachiwo chiemo makata next week chak wadok mane ground wachomo gweng' mar Bongia Bongia Manoma Bay County une mwadhi pogo chiemo kwatieko twaduogo Simbi be ni Homa Bay kamano mama kitimo joma ka joma joma ka joma the whole county kosomana kunde mamoko the whole county wan gi team mabende pogo kuon mamoko moko ni Soba wan gi team man Sindo wan gi team mopogore matimo Homa Bay mondo me oneni ji yudo chiemo abro tema na next week audhi to mondo via nene kurwa rangi ni to ang'o matimore oganda bende yudo chiemo watime yo mokwe do ni dhano to kos ga gima wacho bed ni timo negative kata positive dhano nyaka bed gi gima wacho mara jomoko complain ang'o mi adhi gi police to dhi gi police ne momiyo chiemo no pogore mayom kendo pogore gi kwe ang'eyo ni urito ga ni mondo abi kenda mondo uting'u wago gi ng'wech kaka ung'iyo ting'o ga moko mane madagi ni kama wapogi nyaka sirikal bedi ma konyo wach kata wach mar social distance ng'eni dhano wigi tek ma kok sirikal to samoro ginyalo mu omiyo kwa dhi to wan nyaka inform sirikal magin bende gimiwa arita maber magin bende gimiwa arita maber mondo wikoro dhano kik bedi ni chapni koni kocha mondo de oyud chiemo maber moko dhirge en sirikal nyaka bede nikech police no kobedo beti joma kijende beto luoro ge matin to ka ena na dhi an wuod Kasera to ge muoma magiting'o chiemo go giringo
Mano timore kendo aseneno. Mano timore kendo iseneno. Aseneno mang'eny. Kuting' chiemo bando mane gavana okelo. Yes. Oganda ng'ato ting'o gunia achiel odhigo kende. Odhigo kende. Tiparo nade kende gik machalo face mask giki biparo ni sirikal maduong' kata sirikande mag gwenge. Neno ka president ma Uganda mane Yoweri Museveni nowacho ni mask kore miyo jok piny nono monge chudo. Iparo ni sirikal bende onego beni ne kawo ondamo machalo kano mar miyo Uganda mask monge chudo. Yes. Nonego beni sirikal onego beni gichiwo mask. Yes. In fact onego beni police ma ko ng'ato ni onge mask. Yes. An aneno ni police onego beni gin ge mask go. Mako yudi kionge godo timi ko yudi ni ionge godo ti imi mask ok ni maki tidwaro kumi pesa sani ngima tek ma ng'ato kata siling 50 no yes mineno monyiewo go mask no otame ko yudo to odhi mana chamo go gimoro kata onyiewo ne godo family gimoro in ka kore do make ne mask ndi dwaro siling 2,000 ni kiwe kanyo to sirikal ni ma kiti dinyisi ni kore chake cholo 2,000 to samoro man tin mane nyiewo go mask ni mo omiyo kanyo to anda sirikal ogore piny onego bene kanyo ne gichiwe free mask ne Uganda ina penjo ni to mask mane lando nwa ni billionaire from China Jack Ma nokelo kare gin kare yes nikech pokeneno kama wacho ni oweyo koro jogi kito wadwani mondo wamiu mask gino neno mana ka gavana Joe Mano wacho ni oloso mask ma bendo pogo joge jo Mombasa kuma ne tuoni ogoye gini ahinya mondo omigi mask ma free of charge apa ni sirikal mag gwenge bone beni osetimo yes nego beni gisetimo mano sana kata governors nego beni gikawo tingno kata wabunge kata MCA itwango mask en gima twango yo only 50 bob itwango mask maber to mang'eny tipoga ji poga ji ne dala kucho bende mask go aneno ka ji maintain ma ng'ato loko mana mare gini giluoko mana mare kimi achiel ng'ato bodho go loka ang'uma mono loso mask to mi jo sama kuro jowani kamano Tiparo nade ken geno bende nitie weche gi mag uchumi dongruok kata weche mag dongruok mag Uganda bende dhi nyime machiegni koso kaka sani ng'eyo ni sikunde bende olor nyithindo ok nyalo keto nyithindo at risk ni watergi e skul to gimoro nyalo timogi bende geno nitie koso geno wan godo ni economy biro duoge wan to mana kwa luwo chike ma sirikal dwaro ni kwa maintain chike to economy biro gini no wuok China to China sani life is normal sani gimoro amoro dok e wang' China omiyo wan bende kata marwa ni biro dok e wang' naneno ka kata South Africa koro golo wach mar lockdown pinje koro temo ease on lockdown gitamo wacho ni to gi ease to gimiyo ji precaution ni beduru motang' nyaka luw chike ma ok ni kwa wew thuolo to ni koro mask ok orwaki social distance onge sani koro ji dwa dhi adhiya kiang'ong'o onyisgi ni nyaka ginyalo ease lakini pod wabedo motang' weche go kuma bende koro nosebiro nwa kata mano chopo nwa kaka Uganda masani koro Uganda ma julu ngene wajo nyadhi wahero gani nyaka wadhi liete nyaka wakow liel nyaka wabede budho mago sani onge iparo ni ka wachi ni yudi mar corona ne wadhi nyime kod timbege koso wadoge timbe wa machon ka weche mag corona rumo to aneno ni wadoga kane wan chon nikech ngeni ma wadoga expenses mane wadhi ka ng'ato lal to wadhi tiyo gi pesa mang'eny ere rach ng'ato kotho to mano gini mogik i celebrate ngimani mogik ano kane rach kan ok ne rach kan ng'ato kotho to sano ema wamiye ang'o wa celebrate ngimani mogik nyaka wamiye good send off Honorable Kenika seneno wadoga e timbe wa machon wakoje kaka nwako wasew gi maber wabed gi nyasi e kinde gi kimagid ng'amo tho nikech mano kore ngimani mogik onego beni oyudo a good send off okaina mano neno siacha ng'amo tho nyaka miye a good send off nikech mano koro wa celebrate ngimani mogik koro miyo an aneno ni ka weche mag corona orumo ka chiemo orumo life odoga normal kaka ne wan gimoro amoro odoge wan koro wacho ni sani kaka sami tundire kod chenro ma juma ka juma uneno ni chiemo pogo uneno ni wamiyo face mask giyudo face mask free of charge is sanitize mano yo mwakawo kendo mano yo mwadwa dhi kono
kwayo minyalo kwayo jotendwa mopogore opogore mapok otimo weche gik nikech in sani okin elected leader mar ji in ng'ama tiya out of goodwill iwacho ni oyo wakony jo pinywa kata jo gweng'wa kaka an ken kaka an jagweng' jotendwa mabende koro nwamiyo manlet mar bedo ofis inyalo nyiso nade en ni mae sama koro japiny dwaro gi moloyo bende mae sama koro japiny manomiye kura dwa neno kodwoko lwete jotend wuok oko wariwre uru kanyakla kigolo matin tagolo matin to wariw joge wagodhi chiemo jomok nyal dhi chiemo omiyo sani to koro jotelo nyaka wuok oko mondo bed gi joge gi ma in fact gima MPs timo Nairobi wakia gibed gi joge gi sani nikech sani ma koro ji odeche kodgi salary ma gisebedo ka gichodho ma gikano sani koro gibi gicham gi jopiny giwere ngogwe sani duguru sani na wiyo ka ji wacho ni neno jotelo tek weuru MCA ken gi ni MCA sema koro ineno MPs mundu wuog oko kotelne gi MP makarachon wuoguru oko mondo jopiny koro mano siepni madipo kuome wuoguru oko mondo jopiny koro nenu sani ma jopiny odiche koro podi the central karachonyo koseweyo nenga aweyo nenga central karachonyo pod wan godo corona emoketo jo central chiemo maber nikech kanyo chiwe chiemo every week nyaka walem gi ok ne jo kanyo moko wacho ni idwa timo pok mang'eny ya central iweyo gwenge mamoko mag charity begins at home anyisi ga pile ni mane kama nonyuola omiyo gine mag nyaka gikungi chiemo maber gine nyaka giuda greater share koro ka jo central nyalo goko kod ni wadenyo to jo mbeta wacho ni giyieng ne jo summit kotelne gi kasera nomiyo chiemo yie nyalo neno na ni jo central ema nyaka kuong yie eka koro wadhiyo wach ni mogik kono bukene di kasera wach wa mogik en ni jopurwa piny tek sani to waluru chike ma sirikal oketo mondo piny oyawre nwa mos obiro yawre to mana kwaluwo chike ma sirikal oketo walo bed gi mask sanitize social distance maintain uru kasto jotendwa wariwre uru kanyakla mondo wakony uru jowa sama koro piny tek erokamano ne antiere kod Honorable Kennedy Kasera mane waloso godo achiel kachiel jakom mar Summit Africa kowacho ni gigo ko bende gitimo mondo mi gikonyo oganda kinde geki mangima pod tek rit tike duto moketi kod migawo mar thieth mondo mi waked kod corona uritu masani ka ukelo lwe TV an Jeff Lombaka erokamano kuom chopo e studio erokamano rit masani